Jofwambo ne oyudore kama rach kinde ywaruok mar temo mako seneta machon Cleophas Malala otieno manyoro ewi wach tugo mar skund Butere Girls. Jofwambo mag Royal Media Services kod mag kembe mamoko nyomonji gi obila manyo bagi kod iro malungo wang' kendo kelo hinyruok ne moko kuomgi. Jofwambo manyo yudo hinyruok kaka Marian Nyambura gi Robert Maina mag Royal Media kod Peter Kimani ma Standard ne ochuno mondo many thieth. Riwruoge mag jofwamb weche osemokalo tim mar monjo jofwambo kadwaro ni obila okaw okang' mar chik ne obila go manyomo jofwambo. Jood bura bende osemonj makamano kendo buogo okaw okang' mar chik kata doko ni obila to nyogolo lipot margi ni ginono gima dine nyokelo wachono. I was watching Citizen News. I was touched by the brutality the police were handling the journalists, particularly a lady who was carrying live news, live Citizen. The girl was tear-gassed 3 times. We are going to raise this matter. I'm going to request for a statement from the minister to explain.